Kanotedo odno to chiemo mano odong' kaka odong' no iole bakul. Ning'isa mondo aole bakul tadhi asoye bwo kitanda kama ninde. To kochopo kiny, king'iyo bakulno tiyudo ka oonge, chiemo onge, bakul to nitie. Koro nobedo abeda kamano mochuna mondo mi nawe tich kanyo nikech nokang'eyo gima chamo chiemo ei bakulno. Ne joneno marwa kamoro amora montie, daher rwako e chenro ni ka ng'ama tayo ni chenro ni en DJ Loz. Mokwongo agonu erokamano kuom support momiyowa, kendo kapok ichope channel mar DJ Loz 254 chopi mondo subscribe, ibiro yudo wende mag gospel mamit kanyo magwedho chuny. Okay, kawuono an Umoja Nairobi, abiro mondo wago story gi nyaminwa ni. Nyaminwa ni tiyo ne Nyasaye wende e yore mar pako kendo wero gospel. Koro nitie gimomiyo abiro manye nikech wende na nitie kaka winjo kodonjona. Koro abiro mondo mi wago story ong'iswa ni to ang'o momiyo nobedo kama, maisha mare osechalo ganade. Mokwongo wachako ga gi wer mondo ji ong'e ni en jawer mane. By the way, mokwongo kapok iwachonwa nyingi, adwa ni mondo iwere wendi no mondo jowinjo winje ni in ng'a. Okay. Kawuono abiro, abiro, gi chunya te abiro, kawuono anakwayo yie winje ywakna. Abiro, gi chunya te abiro, kawuono anakwayo yie winje ywakna. Abiro, gi chunya te abiro, kawuono anakwayo yie winje ywakna. Abiro, gi chunya te abiro, kawuono anakwayo. Ewora kata kobedo ni richo mana timo kapod atine madilowa kawuono nakwe. Winjo gima nyakuno kelo. Badhe adwa mondo ing'ise jowinjo marwa nyingi. Okay. Nicho winjo marwa aniluonga ni Beryl Nyakwaro Beto, manyar Kabuoch Kawere, Homa Bay County. Beryl Nyakwaro Obeto. Ang'o momiyo iniluongri mana Beryl Nyakwaro Beto? Sama jower mang'eny luongre ni Beryl, nya Jerusalem, Beryl, nyar Sayun. Obeto ni inyalo nyiso mang'eny kotenore go Beto. Okay, Obeto no mano kwara kanonyuola kadongo tayudo kamane nying miluonga go, kendo ka winjo gimomiyo nochaka nying no to en ni bang' tho kwara nobiro mondo mi nochake nyathi moro e dala kanyo. Koro ane mane antie by that time emomiyo nochaka ni Obeto. Koro nokadwa ni nyinge no mondo lal. Koro nochuna mondo bi ati gi nying mar Beryl Nyakwaro Beto. Beryl Nyakwaro Beto. Gimomiyo abiro ka, awinjo ka wende no touch ji mang'eny, kendo en wend mogusia gik mang'eny sana makale ngima dhano. Adwaro ni mondo ing'iswa ang'o momiyo in at your age, mokwongo in gi higni adi? An gi higni 17. 17 iwero wer monego bed ni iwero gi dayo ma ja higni 40, dayo ma ja higni 80. Mich mane yudo kokalo kuom wendi momiyo iwero wer aina ni? Gimomiyo awero wer aina ni kaluwore gi gik maseneno e dalawa kata shida maseneno ka wakale, ochuna mondo mina wer machalo kama. Ka dok e background ma dalawa, en ni dalawa ne en dala maduong', to sani babwa emikwano kaka wuoyi modong' kanyo, kendo odwa eminyalo kwan kaka kama dhano nitie. Keche kadongo tayudo ka babwa moro ne nitie, babwa maduong', to notho weyo nyare. Nyare ni kanodhi katedo, nonyuolo nyithindo 5 kono. To ne githo, ne ok gitiek kata dwe, 2 weeks, 3 weeks to githo. Koro ma embe kochopo 2014 embe notho, mawaike makar babwa no olal kamano. Kawaiwa maduong', waiwa ne onyuolo nyithindo 13, otho te, ma embe sani kotho to kare no olal kamano. Kawaiwa machielo nonyuolo oweya yawuoyi 2, wuoyi achiel olal Nairobi, kata ombe ok winji kata ngima kadotho ok wang'eyo. Machielo modong' ni bende nyombo to dhi mon weya. Nyithindo ka ginyuolo bende tho athoya. Koro mane gi story mana kana paro to nawinjo ka litna, emomiyo nawero wer machalo kamano. Iwero wer malit sana, to nitie weche moko mawacho kuom wendno, kaka moro ni nyithindi nyuolo to tho athoya, in kaburi ni emiloso pile. But iwacho ni in gi 17 years. Nyithindi nyuolo to tho athoya. Ere kaka gigo relate? Inyalo ng'iso jowinjo maybe in gi 17 years but nyithindo tisenyuolo. Kuso? Okay. Nyithindo pok anyuolo.
kendo nyuol be pok anyuol kata dala onge nyathi, lakini kaluwore gi kaka aneno familia wa, nyiso ni ka wagogni gino osetimore, to chako timore ka wuonwa maduong'. Nyiso ni kata odwa ka odwa siye koro, gino pod nyalo donje, nikech kare en gimoro mana maluorore. Koro samoro kata an onyalo donjona, samoro nyalo donjone nyathiwa moro. Emomiyo awero wer machalo kamano, ka ywak nego Nyasaye ni adhi ire, abiro. Emomiyo awero wer machalo kamano. Kech king'iyo tiyudo ka nyithindo ni nyuolo, waywa nonyuolo, nyaminwa machielo bende nonyuolo, to githo athoya. Nitiere nyaka mawacho ni, werno kawacho kamoro ni dhi katedo otama. Nyaminwa maduong' bedo gi dichuo tamo. Koro magi gik ma kaneno kaka timore, litna e kit ngimana, emomiyo awero wer machalo koda mano. Yeah. To te kamoro mabe wacho ni ohala yawo to pesa ni miyudo fuya. Nyalo bedo ni sayawo ohala kata maybe family maybe nego ohala to dhi kama nikech wendi no iwero wer ma kind dhano 10 nyaka yud dhano 8 ma gino nitiere. Inyalo miyowa mang'eny kusu. Kanyo ohala pok tayawo, lakini mama na oseyawo ohala kendo temo. Lakini katogo ohala kamano to pesa moyudo dhi mana e tuo. Onge gima pesa nyalo konyowa godo kata odwa kanyo. En pesa miyudo to dakika matin iringi tero nyathi rongo mara kanye. En tuo makata nitie nyathiwa moro manyiche komed remo. Koro pesnego gima konye godo onge. En ogo ohala to chalo kanono. Masani koro nowego ohala podho en piny, nikech onge gimoro amora monyude wi ohande no. Emomiyo awero kamano. Okay. Inyalo nyiso ni to mondo mi ichop Nairobi, ichopo nade kapok wadonjo life ma Nairobi? Ka wachopo gima miya chop Nairobi, natimo penj 2018, penj mar klas 8, to ajoin Aluo Secondary 2019. Kanyo nasomo form 1 morumo, mo ajoin form 2, madhi e form 2. Kachopo form 2, corona nobiro, ne wadhi dala. Koyepi, mo yaw skul ka corona orumo, to nadhi skul for 1 month, to ogolwa ni school fee. Koro nikech fee ne onge, mama na be ukona ni Beryl fee onge. Nochuna mondo mi natudra gi beste na moro, mondo manya tich Nairobi kanyo. Emomiyo koro na manyo tich machopo Nairobi. Mani osiep na mano manyo na tich. Ere kaka nutuduru go osiep? Ne nyar gweng'u kata ere kaka nuromo? Nyako ni ne nyar Ndhiwa, to no pango ot maram. To sis ne wasomo goda Aluor. Koro nikech nadhi ang'iyo gi sis no nyaka, yani kaka ne gidak ji ariyo no. Koro emomiyo ka nyako cha nobiro Nairobi, to nikech ne an gi namba ne, nagochone mondo embo manya tich nikech embe notiyo tich mar ot. Kamano. To nomanyo ni tich mane Nairobi? Nomanyo na tich ot mar maid. Kini kata ka nomanyo na kamano, mana dhi mama no ema nooro na pesa ma dhi ode. Mano ne higa mane? En 2021. Ema na bire Nairobi. Kana donje ode, nayudo ka gin joma ong'e wach Nyasaye. Ne en pastor, dichuo ne pastor, dhako bende ne gin joma otegno e yor Nyasaye. Kanyo natiye, lakini nochuna mondo mi nawuok kanyo. Kaluwore gi ni kanoted odno, to chiemo mano odong'. Kako odong' no, iole bakul, ning'isa mondo aole bakul tadhi asoye bwo kitanda kama ninde. To kochopo kiny, king'iyo bakul no tiyudo ka oonge, chiemo onge, bakul to nitie. Koro nobedo abeda kamano, mochuna mondo mi nawe tich kanyo, nikech nok ang'eyo gima chamo chiemo ei bakul no. Soch bende nosoye mane bwo kitandana. Dhot bende naloro. Koro kachiewo gokinyi tayudo mana ka chiemo to onge. Koro nochuna mondo mi nawuogi. Iwacho ni kano usechiemo, ating'isi mondo kaw chiemo modong' mondo ikete bakul, ikete bwo tanda kama ninde. To kichiewo gokinyi tiyudo ka chiemo onge. Okay, to wacho ni kanyo pod iwacho ni gin joma no lemo. To wang'e ni jachien gi lemo ok winjre. Life no ne chalo nade by the way? Ne gin joma nigi pesa, kendo gari ne gin go,
dichuo bende ne owacho ni en pasta, kendo kane wadhi kode e kanisa to naneno koyalo, lakini gima chal kamano to ne pod ok giweyo. Koro nawinjo ka jirende ne temo wacho ni gin gi jin, lakini ambe nanyalo wacho ni gin en adier nikech nok ang'eyo gima chamo chiemo e bwo kitanda. To kendi toko mopong', to kiny kichiewo to chiemo ni onge. Ng'ama odonjo iye kanyo mochamo chiemo no be ok ineno. Okay. Nen nitie specific chiemo maniketo koso nen chiemo moro amora kata obed alot kata obed skuma? Odno nok chame alot, ne gipidho gwen mang'eny. Ni chamo gweno, ring'o, chapat, gik mamit emitedo pile. Alot inya ket mana matin, yani mana mar buondo iye. Koro kata gweno emoted full to ji ochamo mana matin, modong' no iloko te, kiny ne neg gweno machielo. Okay, inyalo ng'isowa ni to sama ne in e ot ka, ere kaka niwuok? Nikech wuok e situation na tek. Inyalo ng'iso jowinjo moro ni ere kaka niwuok michopo ka? Kaka nawuok, ka koro nadwa wuok, to chuna mondo mi anyisgi ni awuok, to nang'isogi nadhi e liel dala, kech oyudo ka ndalono be jayudhwa moro notho. Koro nochuna mondo agochne mamwa, mondo mamwa nyisgi ni biro e liel. Koro kanase magiyiena mawuok madhi dala. Koro kasedhi dala, to nakawo namba jirani moro, jirandgi kanyo. Ema nachako agochone manyiso ni omanyna tich kamachielo. Koro jirani ne manochako manyona tich kamachielo, machako aduogo ema tiye nyaka sani. Kata samo ot ma wantiere ni en kama itiye? Kama wantie ni ma kama tiye. Lakini jogo ok gin joma richo sana. Mani ng'ato ok debed maber 100. To sama niwuok kacha, bembe gisego ni simu kata dichuo sego ni simu kata dhako dwa ni dogi tich kata isepimo ne gima no miwuok e tich? Nokapimo negi, lakini dhako nogochona. Kana dhi tabedo dala gimoro 2 weeks, to dhako nogochona. To penja ni badok e tich, to nang'ise ni mama odagi, ni ok adok e skul. Koro nong'isa mana ni nikech ne wahero ga wer kode, to nong'isa ni obro miss wendena. To nang'ise ni Nyasaye bro loso, wabro romo kendo, wabro wer. Koro pok to achako agochone, kata embe pok ochako gochona nyaka sani. Ma kama intiere ni kama koro itiye, to kama iyudo ni mitiye sani ni hot ma wantiere ni, challenges mage minyalo kalo? Nikech challenges ma joma nyiri kale ng'eny. Iyudo ni seche moko iber moingo wuon ot, seche moko wuon ot dwari, gimoro en seche moko be wuon ot ok dwari, lakini ng'ama dhako feel ni chwore dwari. Challenges mage mikale? Challenges makale to ng'eny, lakini en mana ni watulia kaluwore ni wan joma dwaro. Kech ot kama wantie ni, chuo gin jok moko matheko. Oneno mani ko friendi no, yani kubedo uchodoru no koreka mane morne. Koro kaluwore ni kaka wan, king'ama dwaro kaka ng'ama dwaro malawo mbele, bro chuna mana ni agari mana gi chien. Tek to tek makata chiege no ok de wanyal kono ni magi matimore. Lakini in makoro ing'iyo mana kaka igeng'e. Koro wakale matek, lakini watema tema. Okay, to ichuli pesa di? Ka ichula siling 8,000. To mano pesa mane uwinjoru nyaka mino to ng'eyo ni chuli koso maybe ne dichuo duogo medo, maybe odwari? An dhako ema chula, nikech dhako ema nodwara mondo abi atine. Koro dhako ema chula, an gimoro amora dhako ema miya. Onge gima makwa dichuo no, dhako ema gimoro amora. To maybe be dhako se kelo kata maybe wach moro ni maybe nyalo bedo kama, yani kata ka suspect maybe kata ka chuoro bedo kama, kata bisepimo ne? Pimo to kanyal pimo ne, kata ben naneno to kanyal pimo. Lakini mang'eny to aneno, lakini ok anyal wacho. Kaluwore ni an ng'ama nie tich, bro chuna mondo ashughulika gi tijega, kik ashughulika gi gima gitimo kata magiwacho. Mamano to osewacho mang'eny, nosewacho nyaka mong'iso ji ni achiche gi chuore. Lakini an nawacho ga ni mano gima onge pacha. Ma ka chuore nokawo nambana, ka ni chieng'no ni dhi or token. Ka chuore nokawo nambana mondo dhi ore token, to nobiro yudo nambano. Kata save no ka save,
nokelo lweny modwam kata toyo simba, lakini nanyise ni an onge gimoro amora ma nyalo timo gi chuori. Toke kanyo weche osebedo nade? Toke kanyo koro nodogo realize bang'e ni kare an aonge gi geno moro amora kata gombo moro amora kuom chuore no. Koro ogik ma koro an ema koro keta kendo machiegni ma kata koponi lweny moro ni ei odgi tane minyisa mondo abi ayal, nikech gineno ga ka an ng'at moro ma asiko mana kasomo muma mane simba, asiko mana gi buge ga mag wergo. Koro emomiyo giketo sani tan maber nikech giketa machiegni kodgi, sana sana mama no giketa machiegni sana. To imanage nade wer gi tich nikech in e od ng'ato to tij meden gima sate dwaro mondo ibed around, luok lewni go dasta, eri kaka imanage? Okay, kama tieni tich mang'eny onge, koro nang'isogi ni chieng' off na anyalo dhi e studio, kata koluonga chieng' mok chieng' off na tabro nyisogi mondo gimiya thuolo mondo adhi. Koro thuolo to giwena ma saa ma adwa dhi e studio tanyisogi to giyiena tadhi e studio. Koro kanyo to yot nitie. To nyaka ichak wer bende maybe nitie jower mosemako badi kata oseluongi e show? Waseringo e road show gi Chris Bor moero Mungu nipe 50-50, to wasechako waringo gi Ivelio Chieng'. Mago jok ma waseringo go e road show. To en show michuli koso mana ma yadhe mondo ing'e timne? Sadaka nigolo, lakini an noka fuaro ndach sadaka. Nikech an nawacho ni an adwa natine Nyasaye kaluwore gi gik maseneno gi kuonde mosegola, nokang'iyo wach sadaka. Sadaka to ne nitie. So far isegolo wenda adi? Asegolo wenda 6, lakini mayudore YouTube gin 3. To nitie maybe jower mosemako badi kachulo ni studio? Kanyo to onge, studio ane machulo kenda kian. Yeah. To social media keo nikech time thin to an garaka matin, aneno ka imbe time mari onge, inyalo ng'iso jonjo marwa ni iyudore nade kata ka ng'ato nigi kony moro dwano konyi gimoro ino? Okay. An kaka yudora kidhi e YouTube kanyo bro yudo mana Beryl Nyakwaro Beto. Subscribe, like, share. Wenda mora miyudo in subscribe, like, share. Facebook mana Beryl Nyakwaro Beto. Twitter Beryl Nyakwaro Beto. Mane nyingo matiyo go kumora mora. Instagram be. To namba ni mar simu bebe nyalo chiwo koso enalo kanyo nade? Namba na tanyalo chiwo. Lakini kaluwore ni kachiwo namba, tikao namba na goe buong'uno mar Nyasaye. Kiki goe piny sani otimo opong'. Ng'ato nyaka jaduong' motiki winjo gima koni ei namba no. Chunyi lewi mowinjo wit kata namba no. Koro namba na tanyalo chiwo, lakini kigoe kiwuoyo mana gi duond roho mar Nyasaye. Namba mara en 0742158786. 0742 15 8786. Kamano. Mano kigo tiyudo Beryl Nyakwaro Beto. Koro Beryl kadwa na wei, adwa ni mondo imi jowinjo maro message motegno. Nikech seche moko nitie ng'at ma makale situation manikale kata mikale sani. Nitie ng'at ma chunye oseol magombo kata madho somo. Nitie joma dwaro wer lakini pogi yudo ng'ama nyalo chopogi kama ichopeni. Nitie jok moko mabende wer lakini kale situation mopogore opogore, yudo ni ng'ato nyiso ng'ato ni miya adwa nind kodi atera kodi kaka bet kodi kama. Message mane minyalo miyogi? Message manyalo miyo jowinjowa en mana ni kitimo gimoro kata koponi itiyo ne Nyasaye, tiki ng'eyo Nyasaye mitiyone. Kik itim ni ng'ane timo. An atimo ga gigena mana ni yani mondo wamed miyo nying Nyasaye duong'. Kasto mar ariyo, gimoro nyaka ikuong iher tiji mitiyo. Mano gima duong' mokwongo. Tiji mitiyo nyaka ikuong iher. An ahero wenda ni iyudo kata kobedo ni atiyo ot kanyo maluoko sande, an asika wera mondo mi amed jiwora. Koro mano e wach man godo. To nitie message minyalo ng'iso jower
kata ka maybe tie kony minyalo dwaro. Kony manyalo dwaro en mani an jawer ma pod wuok e lo. To jowende wetena mosebedo mbele man malo. Samo nitie mano mak badgi gi mane ok omaki. An anyalo kwa akwaya ni kiwinje chunyi ni nyalo konya. In konya gi yo moro amora. Kijawer ing'e kama owinjo bed ni konyo godo wadu. Aonge video moro amora masegolo mak kuondego mago dwaro pesa. Chunya bende gombo ni anyalo gombo ni koro abed dala ma crusade moro amora minyalo luonga anyalo dhi e chokruok moro amora. Nikech ka wan e tich kama ok dikwa thuolo seche te ni wuok. Koro magi gik manyalo gombo ni ng'ama konya omiya support moro amora mo feel no nyalo miya. Yes. Okay, koro ka weyi tadwa ni ichwad ne jowinjo wa wer moro migolo mar pamo cha. Yani okidi bere gik mokayena wuon okidi. Koro chwad na wer. Tiwer mawero ni kawuono wakeda walo wasigu wadhi wane Jerusalem. Wakeda walo wasigu wadhi wane kawuono wakeda walo wasigu wadhi wane Jerusalem. Wakeda walo wasigu wadhi wane Jerusalem. Orituru nyaka chieng' oro chokorom mondo ne Beryl nyakwaro beto. Nyasaye mondo gwedhu kamoro amora ma untie. Amen.